Wadhi e kaunti ma Migori kama moko kuom jodongo ma oting'o ker mar Suba e kaunti ma Migori Japheth Riogi Riogi osiro riwruok e kind ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Jodongo go wacho ni tudruok ma kamano dhi yawo lai mar dongruok e gwenge ma Kaluo. Jafwambo marwa George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. E kindeno ma juma achiel mokalo geno mar ODM Raila Amolo Odinga osebedo ka koro kawo pach oganda ka otende kod paro ma tend Kenya Kwanza osechwalone mar keto e andika winjruok mar sirikal mar Manywanda ma bende ong'ere kaka Broad Based Government. Odinga osebedo ka koro romo kod oganda mopogore opogore e counties kaka Migori, Siaya, Homa Bay kaachiel kod Kisumu ka owinjo paro ma oganda nitiere godo. Okang' ma okaw kod Odinga ni osebedo ka kelo paro mopogore opogore ka kuom oganda mag jo Kenya. Kata kamano moko kuom jodongo kaachiel kod rawere e kaunti ma Migori to koro siro riwruok mar tich e kind Odinga kaachiel jatend piny Kenya William Ruto. Riwruok mar Raila gi Ruto donge uneno ka miyowa chiemo? Wadongore. Sama koth chwe e mikome, we rito ni koth biro chweyo juma manyien. Agombo ni yawuot Luo omak osa oung riwruok mar Ruto gi Raila nikech odhi kelo ber mang'eny. Moko kuom jodongo ma oting'o ker mar Suba e kaunti ma Migori Japheth Riogi Ruogi mane oriko wuoyo e kinde nyasi mar rwako ogaino mar Kanyamkago Peter Mbaro wacho ni gin kod geno ni midhieche mathoth ma pod jo Kenya pod kalie dhi dok piny po ni Odinga oriwore kod Ruto. Ka joluo adieri ka ok uwinj wach gi eiu ni pod uchako uneno ni loch mwayudo ka minister mar finance ne pok wayudo e sirkande duto mosetiyo to kung'iyo ni magi duto ka nono kare uwinjo wach gi eiu onge gima chieng' ununwang' mopogore. Wan duto wayie warwako sirikal mar riwruok. Riwruok e kind Raila kaachiel kod Ruto be koro oung lwedo kod moko kuom rawere e kaunti ma Migori. Rawere gi kata mana wacho ni gidwaro mondo koro Odinga okony jo Kenya e tieko midhieche ma oting'o mano mar okumbano mar thieth ma ong'ere kaka SHA kod mamoko. Kenya ka onge kama nondiki ni joluo ema ber gi opposition. Koro at least wang'ni ka giriwore ma wan bende wanyalo donjo e sirikal, riwruogno med dhi nyime. Wach mar sacha gi fight nwa mondo en gimoro manyalo tiyo. Mondo mi wabed mamor kode, gikuong gigolnwa gimoro ma ni sama tin ilal gi jicha. Komachielo jodongo e kaunti ma Migori bende koro kwedo siasa momondo ma nyaka sani koro okwako kaunti ma Migori. Giwacho ni ber ka jotelogo moyier koro imiyo thuolo mondo koro oti. To migochwa ka, gavana nigi tichne, MCA nigi tichne, women rep nigi tich. To wabunge owe tich gi gipingo gavana, gidwaro ang'o? Why? Ang'o ma gidwaro sama gipinge gavana sama pok ochopo 2027 mago bunge piny? Wan ema gikedo gi nyithindwa ka gigeno ni ema giloko ludhe ma gibiro goyowago. George Juma, Ramogi TV, Migori.